Oimore nyakora mga juang machigne chendo ni mardu la geno ni rio makare en sa chiel mamidhiambo tarika rio dueno maraboro gagana rio prario kodario seche mero studio nyakora mga juang wambedo menyo ni mago mag siasa ka krodong mananda la uchiel kende to piny Kenya dhie yero maduong madwe maraboro waikoni weche manyien mago motuche pacho ka bombe wato koda gwengewa kai nyato wamedo ni mago mag siasa nyakora mga juang kabendo dhia makawuono ang'nwa kelni weche kabangang no bed ko twak kama bende menyo nonro mar paro mosebed kigolo gi keme mpogore pacho kaka bendang no bed kanyo gi wendo Dr. Joseph Obosi mosechopo kanya kora mga juang mondo nyiswa moko kumago munjinge kaka ja Kenya bendang no bed gi Jovin Wanyingo mano kanyo apisa ma oya Infotrack ketema na RAMOGI TV are chakruok nyake giko to mokwongo wang'e thuond weche. We have teams on the ground that have been working here for a long time. We are collecting intelligence in real time. That's why we were able to very quickly arrest 8 suspects in connection with the circulation of the leaflets. Obila umako jiaboro maitudo gi tim mar chwalo ote mag buogo jopiny ni tulo mag yiero nyalo moche gwenge mag ho marokak. Njia ya kuhakikisha baba ameshinda ni gani? Ni nini? Mutajitokeza kupiga kura jameni? Nyinyi hamwezi kujitokeza. Mutalala. Alafu kesho muanze kulalamika. Jatenda piny Kenya Uhuru Kenyatta odhi nyime gi jiwo oganda luo wuogoko karom gi mar siro Raila lwedo e yor luto ombulu. Electronic voter identification is what will be used during the voting day, and it involves the use of an individual's unique biometric and or alphanumeric details to identify them and determine whether they are registered so that they can be allowed to vote. Duol mar IBC oyangoni osego chapa register mar jogombulu kendo idhi chak muonogi e kuonde luto ombulu jumani. Aro akini machigni nyakoro mga juang ariade kauchiel nono namba wa mar simu kata ote machuok nyiswa pachi kaluwore gi weche gi mwai koni odhiambo makawuono bende wantire mbui RAMOGI TV kanyo nyalo luwo weche gi achiel mano kanyo Facebook bende nyiswa pachi kaluwore gi weche gi mwai koni odhiambo makawuono kan kenda nyakoro mga juangan kanyo gi Winnie Adoyo mabende loko weche gi nyinga Lydia Okeo machigni. Oganda jo Kenya koro nyalo dhie kuonde luto mbulu magi nyinge ng'iyo mondo migidhi gi nyingi motel ne yiero maduong' chieng' tich ariyo juma manyien mabiro bang' duol matayo yiero kod kiewo pacho ka IBC meno register mag jogo mbulu odiochieng' makawuono. Chris Owino miyo waler. E twak mare kod jofwamb weche karo Mabomas, Commissioner mar IBC Professor Abdi Gulie olero ni jopiny koro dhi yudo thuolo mar ng'iyo nyingegi e register mar jogo ombulu kochakore odiochieng' makawuono. Register of voters has been pinned or is being pinned at prominent locations in all the polling stations, and this follows the closure of schools from today. This therefore means eligible voters are encouraged to check and ascertain their details. Chenro mag keyo gik yiero mabiro kaka masinde mag yango nyinge jogo ombulu e pacho kae bende dhi nyime. Preparation and dispatch of the KIMS kit for the general election is currently ongoing. Some of the KIMS kits have already arrived in the counties. The remaining ones are being dispatched in the course of this week before end of the week. Kaoloso e kindeno, Commissioner mar IBC Justice Nyang'aya olero ni mana jogo ombulu manyingegi ni register ema biro yudo thuolo mar goyo ombulu chieng' tich ariyo juma manyien. An opportunity had been given to them during the verification to correct those. If they did not do that, there's no way in which the Commission will have known that their names are not in that register. So they will not vote. IBC bende oyango ni chenro mar yango nyinge jogo ombulu idhi tim kod masinde mag KIMS kit ma ok register mar book. Electronic voter identification is what will be used during the voting day, and it involves the use of an individual's unique biometric and or
alphanumeric details. Ikrok ne yiero mar juma manyien dhi chopo ng'ala mogik chieng' tich adek e kinde ma otese duto mag goyo ombulu dhi molo e pacho kae. En tielo mogik ne ikrok ne yiero maduong' ma dhi timore tich ariyo mar juma manyien, kendo duolo matayo yiero e pacho kae IBC dhi chako bawo rejista mar jogo ombulu e kuonde luto ombulu duto 46,229 e pacho kae bang' piny owacho loro skunde mag primary kod sekondar odiochieng' ma kawuono. Chris Owino, Ramogi TV, Bomas of Kenya, Nairobi. Kwa dhimbele nyakora mgajuang jiaboro semake kitudo gi ketho make weche makelo luoro ne jopiny e gwenge mag ho maroka kani yiero mawang' ni nyalo kelo tulo. Obila yango ni ji ma omaki gore wokoda ka jopuonjre moko mag mbalariany mamoi kaka Walter Nyambaga lero no arita imedo jiwe gwenge go duto maneno ni arita obedo kare kendo ng'ikruok ok obede kinde go mag yiero. Ka olose kaunti ma Nakuru, jatend bad migawo mar arita kwe Dr. Fred Matiang'i ne ochopo e telo e apedha mane geto chiwo duoko mar dhi acheje makelo luore kind jodak ma ho maroka. Matiang'i oyango ni kuku mar tend arita ma pacho ka osepuodho mar mondo miti kod lony manyasani koriwo koda ka pichni mag wang' dede kod masinde mamoko e gamo weche motenre gi luoro mag arita e gwenge mag Molo, Kerusoi, Eldoret kod mamoke pacho ka e kinde ma yiero kayo. I need to confirm to the residents of Rift Valley that the National Security Council has ordered additional security resources for this region. We are placing more personnel on the ground here in Molo, in Kuresoi, in Eldoret, in Uasin Gishu, and we are going to increase our surveillance and patrol along, the borders of this region and the neighboring regions. Oyango ni obilo seseto kwethro were moko makoro ni lwetgi kaka gina chije mitudo kod keyo tese mag ote makelo luore kind jodak mag gwengego. We have teams on the ground that have been working here for a long time. We are collecting intelligence in real time. That's why we were able to very quickly arrest 8 suspects in connection with the circulation of the leaflets. E chak jumane, jo Kenya ni ochiwo kod ote moko mane okwore mbui ka gikuong'o godo obwok mane bwogo ngima jodak mayudore ho marokak mane nenre ka gima nyalo bedo tulo mitudo kod siasa. Matiang'i wacho ni gichoko neno moromo mar kawo okang' ne joma miyo jopiny luoro ni lweny nyalo biro muoche kinde yiero. From some of the utterances that are being made around, that it's going to be almost impossible to avoid prosecution on some of the claims that are being made by political leaders. We will be ready as a security sector to provide evidence to sustain prosecution for crimes that are being conducted. Matiang'i manioten kod kamisona mar gwenge mag ho marokak Peter Mwanzo kod apisas mag arita kwe okoni jodak mondo kik bed kod luoro mora mora ni mar yiero biro bedo mar kwe nikech obila osekwor kendo arita ojiw motegno. And so wananchi should be calm and confident that we will go ahead with the elections without a problem. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kapod wang'iyo mag motenre kod arita kwinya kora mgajuang jodake gwenge mana peito maluora makapedo kaunti ma Turkana no bago ng'anyo kagi kwedo mokalo mony manyocha ji 7 owito e ngimagi. Giseo jatend migawo mar arita Dr. Fred Matiang'i kuom rem chopo kar masira kendo omedo ni apisas mag arita ok dwa twak kodgi. Ka otene kod moko kuom jotelo e alwora no, jodak dwaro ni Matiang'i omigi duoko e wi arita margi motelo ne yiero ma juma manyien. Mine adek gi nyithindo 4 onegi Jumapil mokalo kana jonjore moko otia mach mabende no wang'o udi e gweng' mana Peitom. Obila nonego jonjore go 4 rakruok ma Jumapil. Same Kapedo, hapo ndio askari wako waliuawa siku ile. Ukalia kwa uchungu. Hii ya wamama wamechomwa kama mbusi. Ninyi baada hamjaongea. Hakuna ndege ya serikali imelanda hapo kwa scene of crime mpaka saa hizi. Mnaongoja nini? Isangambo okoeni sisi. Red Cross okoeni sisi. Uhuru Kenyatta, hata leo ofisi ya serikali wamejua sisi tunakuja kilio, badala walie na sisi wamefunga maofisi.
Nyakora mojero kama kwa mwende ukete mana kai RAMOGI TV omedo kelo ni weche go manyien anyisi kata ni nyanyiso wapachie namba wa marote machuo kario adek uchiela no bende wantiere kanyembu RAMOGI TV bende nyalo weche gi achiel kachiel mano kanyo Facebook bende wantiere Twitter RAMOGI TV kanyo bende YouTube bende wantiere erokamano kuom ote misechwalo nyakora mogajano kanyo Elvins Obuya wachoni entiere chenro kendo jicho mchanganyi wacho kanero en jo Kenya ok bilingo mbulu na jatelo ma ok ni kare kendo mago mani kod mibadhi giwacho kanyo ni jotelo jo Kenya bro yero jotelo modimbore kata mago mantiere kod nying maber e yiero mabiro. Sara Singa wacho kanyo ni gin ka chenro kendo gikete kako ya Wangneno West Kanyamkago be anno kanyo Karo wacho ni anatoka Nyeri wacho kanyo ni gimor mana gi yiero katoko winja dhok ni to wacho no kete mana RAMOGI TV. Tobias Otieno kantire Kisii wacho kanyo ni un bende urito mana yiero maduong ka Andrew bende wacho kanyo ni en bende okete mana RAMOGI TV. Nyakora Mugajwang med oronwa ote magi nyiswa pachi kaluwore gi weche gi mwaiko ni odhiambo makawuono. In kaka rawera kata in kaka ng'ama ng'ongo en wach mane meno kanyalo moni kata dichope stesen gombolo nyiswa pachi kaluwore gi paro maingo. Engineer Lazaro Kanyambok wacho kanyo ni siasa mar chiwo kata buogo ngemaji mago ok gin siasa mowinjo bed ni te ne dhi mbele pachoka kaneno kanyo bende Eli Jombo Baba Queen wacho ni wuok nyateke oneno wayo makare kendo wacho ni gimoworo en nintiere kaka piny dhi nyakora Mugajwang wawegi kanyo ni kecha pod waduogo bang' dakika machuok gi weche gi manyien med kete mana RAMOGI TV. Nyumbani ndio kila kitu. Neno lenye uzito zaidi kuliko lolote. Nyumbani ndio shule yetu ya kwanza. Nyumbani mafanikio yetu yanadhaminiwa. Nyumbani ni upendo. Usambazaji wa upendo na kusaidiana kwa lolote lile. Hata mambo yanapokuwa magumu. Nyumbani ni matumaini yetu. Nyumbani ndio kila kitu. Ni furaha yetu, ni maisha yetu. Nyumbani ni kazini. Nyumbani ni ujuzi wetu. Nyumbani tunasherehekea talanta zetu. Popote tuendapo, tuna uhakika tutalakiwa kwa furaha tunaporejea. Nyumbani ni nguvu yetu, ni furaha yetu, ni maisha yetu. Tukileta maendeleo nyumbani, tuna uhakika tutabadilisha Kenya. Tunabadilisha Kenya mzima. Inawezekana. Azimio nyumbani, azimio nchini. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana. Lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So, ngoja kiasi. Yes. Sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Hey. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. What does inawezekana mean to you? Inawezekana inamaanisha elimu ya bure kwa watoto wetu. Kwangu inamaanisha matibabu ya bure kwa kila mtu. Inawezekana to me means 6,000 Kenya shillings to poverty-stricken families. Inamaanisha kupunguza kupanda kwa bei za bidhaa. Inawezekana means a corruption-free Kenya. Inawezekana inamaanisha job creation kwa sisi mayouths. Support ya biashara kubwa na ndogo. Ufufuo wa uchumi. On the 9th of August, let's all come out, vote Azimio, vote Baba na Martha, and see our country conquer all the challenges we are facing. With Baba na Martha, inawezekana.
Other insecticides are made of synthetic toxins that are extremely harmful to your body. Bolt is primarily made from natural pyrethrum, which means it's not harmful to your body and is safe to use in your home. Bolt, safe for you, deadly on doo-doos. Kisumu, kaka unyalo paro, kane wakao loch 2017, ne wayudo ka Kisumu ne rach kabisa, dongruok duto ne ochung'. Ne watiyo matek kendo wasetimo kaka ne wasingoni. Waseloso yore, pi maler wasekeyo e kor gwenge atamalo 75. Taka makachok wasegolo duto te. Kuonde thieth mang'eny oseger kendo konyo jopiny. Wasebero sekta mar somb nyithindo chakre ECD, kama wasendiko jopuonje maromo 665 e yo maongirore kata permanent and pensionable. Scholarships kod bursaries ne nyithindwa mariek wasechiwo $609 e bwo higni 5 kende. Tich pod ng'eny kendo en mana Profesa Peter Anyang' Nyong'o ema nyalo tiye. Akwai mondo igo ombuchi ne Profesa Peter Anyang' Nyong'o kaka governor kod Raila Amolo Odinga kaka president kod lange duto te tarik 9 dwe mar aboro. Wasetimo wadok tim. Anyasaye wonte kowa ye ikele gweth kuomwa ratiro bedno kumba kendo jarit mondo ahere ng'ato gi ng'ato wabed gi kwe kod loch wamor gi mwandu mathoth e alworawa. Dial *811 *273# to get Kenya National Anthem. George Aoko, Kani Mombasa, Toma, Ramogi TV. Samoro inyalo tiyo kod gigo maonge kod mo mang'eny mabende dendo gi dhongere ni wipes e golo makeup kata yweyo wang'i. My name is Sabina Chege. During my tenure at the National Assembly, I happen to chair the Education Committee. I'm also an educationist by profession. We made major changes, and especially on the new curriculum. We have supported constituencies in having technical institutions. In the Azimio Manifesto, we now have free primary education, free secondary education, and free tertiary education. That is one of the reasons I request you to wake up very early in the morning on 9th August to vote for Azimio, vote for education, because education is the only equalizer. Form ni baba na mama, inawezekana. Machiegni nyakora moga jwang'ero kamano kuom medo kete mana kera RAMOGI TV omedo kelo ni weche go manyien kabe na nyisi kacha ne bang' weche gi mana thuolo machuok kende ang' nobed gi wendo Dr. Joseph Obosi mano kanyo janon weche go mag siasa kachiel gi Jovin Wanyingo apisa moya e kambi mar Infotrack ang' ne gi kol no mago mori otudre kod nonro mag paro nyakora moga jwang' med kete mana kera RAMOGI TV kwadhi mbele ni migao masomo kod dwaro mondo 10 sekunde okaw ting' maneno ni jopuonje duto chopo pacho maber ne weyo madundo kai chiwo thuolo ne yiero. Duol mandiko jopuonj TSC bende dwani jopuonj makonyo IBC e tawo yiero mondo mi thuolo matimo kamano e thuolo manitie. Simfros Okinda nigi ler mathoth. Bang' lando loro sikunde mapoya nono e yor kojolo ne ikruok ne yiero, migao mar somo ochwalo milome malero dwaro mar neno ni arita oket makare ne jopuonjre mar neno ni gichopo miechgi maonge ng'ikruok. E oteno jatend migao mar somo manongire George Magoha dwaro mondo jopuonj madongo onyis jonyuol chieng' milore sikunde mondo gichan kaka gikawo jopuonjre gitero pacho. Bende jopuonj go kwa mondo we thuolo jopuonjre modak e sikunde e sama chon kapok ochopo saa 6 mar onyango kaka chik dwaro. Bende jipo gol mar neno ni jopuonjre manigi ng'ol ma opogore orangi arita margi.
Duol mandiko jopuonje pacho kamano Teacher Service Commission to dwaro mondo tend sikunde oket ikruok makare ne yiero. E ote mare, duol no kwayo tend sikunde mondo we thuolo jopuonj mabiro konyo IBC e tayo yiero. Sikunde bibiro tigodo kaka kuonde luto ombulu bende koro kwa mondo we thuolo. Kata kamano, duol no kwayo jopuonj duto mondo dok e sikul kochopo tarik 11 dwe mar 8 higa ni, kata chieng' ma ibiro lande yao sikunde. Ma kata ka jonyuol to pod manyo yore mag neno ni nyithindo chopo pacho maber. Thothgi yuago ohukgi kaluwore kod chochni malendo ma apoya nono okelo. Wan kaka joma tiyo bus park ne wasorganize ni ok wanyal medo bei, to bei mwaketo matin manno nikech mafuta be beche ni malo, nyithindo pod ok nyal. Mamoko chuno ni wan wawegi mwadok e ofukuwa mondo mi nyathi otund kama winjo dhiye. Buses monka ke constant bei wuso siling wacha sing 3,300. Lakini ngini kaka basi kaka ena man bei ma constant makata ndalo marasi ndalo moko ras en siling 2,200. Ayudo ka getigo en osepong, ugari madhi Migori opong, madhi Kindu opong, madhi Mabeyo opong, madhi Migori opong. Wanatupatia notice ya jana jioni ya kwamba watoto watoke. Watoto wanapotoka na economy imeharibika. Wana expect hawa wazazi wanatoa wapi pesa? Yiero koro duoko jopuonjre pacho. Jonyuol osebedo ka dang'ni kuom higni 2 sani kaluwore ni kalenda mar somo ne ochochi kaluwore koda midhusi mar corona. Jonyuol kwayo migawo mar somo ni kinde duto ka giketo chenro mag jopuonjre to mondo gidew pachgi. Simfros Okinda, Ramogi TV. Wadhi nyake kaunti ma Migori nyakora Mugajong kama gavana wa Migori Okoth Obado koro wuok kayanga ka okwayo jodak mondo mi oriw min ode Helen Odie ombulu. Obado ma okawo yueyo kata madhi weyo tend county no tok bedo gavana kuom higni 10 wacho ni rem mar min ode no nyalo kelo ne wich kuot ahinya e piem mar siasa ma higani. Omedo ni min ode Helen Odie malaro komor bura ma Migori ka ochung' kar kende ema biro chopo lek mag mine kod ojende county no ma Migori. Kata obedo ni duond bura mar Odie ema noduoke kombe kata e yiero mokalo, gavana Obado bende ramo ni en gi ratiro mar siro lwedo riwruok kata duond bura mar UDA. Nolose kinde mano yango chenro matao tiye Nyamrerwa e county ma Migori. Mimi pia nitakuwa mtu wake wa mkono. So my wife is also in the race. Akipewa hiyo nafasi, hiyo kazi anaweza fanya sawa sawa. The lady strongly believes that as part and parcel of my team, you are now like my family, isn't it? So msaidie yeye asianguke hii kura. Akianguka atapata aibu kubwa sana. Hiyo kiti kimoja ndio nimewaomba. Ile nyingine nimesema ni coordinator. Kama wengine watakuwa wanaenda Canaan, waende tu. Canaan watu hawezi enda watu wote. Wachache tu ndio waende, wengine wabaki pande hii. Tuone kama wamefika salama. Isn't it? Akora Mugajong mag weche mag siasa gimedo chache pacho kanwa nyisi ni wamedo menyo ni mago matindo madongo giduto mondo maketi ler nyakora Mugajong. Koro nonro yango ni ng'wela rokoma tend piny Kenya podi etek mokalo ka odong' mana juma achiel to ibago yiere pacho ka. Keme mag nonro moriwo Ipsos kod Tifa ogolo duoko mag nonro matinende yango ni Raila pod ni nyime mokalo kirango huma mare. Nonro gogol ka odong' mana ndala uchiel kende to ndala achiel to chika chungo chendo duto mag chiwo lipode makamago ewi yiero. Walto Nyambaga ni kod ler. E ka odong' ndalo manok to oganda dhi e debe e kambi mag paro mag ombulu mokelo kanyakla Ipsos, Infotrack e kind mamoko riwore kod sa kendo yango ni jalar Comtent piny Kenya kod otiko mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga mani nyime kod mbi malach kendo inyalo yiere lemo mar jatend piny Kenya ka obagi yiero sani. Nondo mar Ipso yango ni Raila Odinga mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance mbi mare ni malo gata malo 47 ka iluwe kod ogai mar UDA William Ruto mar Kenya Kwanza
man kod atamalo 4.1 to George Wajakoya mar Roots Party ni kod atamalo 2.9 ka jatend Agano Party David Mwaure luoge kod atamalo 0.2 kamaromo atamalo 9 pok ong'ado wach jal ma ginyalo yiero. Ipsos oyango ni gitimo nonro kind tarik 23 kod tarik 26 dwe mar 7 higani to kod tarik 27 nyaka tarik 30 bang' twak mar dayo dho jolar Compton piny Kenya kwan ji mane odadho ginyalo romo 6,105. We used face-to-face interviews at households, not street intercepts, not market or mall intercepts, but at household level, applying all the rules of sampling, the Kish grid, and ascertaining respondents who need to be interviewed at the household level. Nondo mar Ipsos oyango ni William Ruto kod Raila Odinga chalo ni dhia modhi nyandwat mar hoho mar okak kagiluwore kind atamalo 43 kod 42. Alwora mar nam Lolwe Mudingo osebedo ka yude ombulu mathoth oyangore ni ogai mar Azimio otele kod atamalo 78 ka Ruto ne oyudo atamalo 12. E gwenge mag Masawa mar Kenya, William Ruto ni kod uma mar atamalo 78 ka Raila oywa chien kod atamalo 12. Kata kamano, Raila pod ni kod uma mare motegno Nairobi ni marisere lwedo atamalo 60 mar jogo ombulu e kinde mar Ruto to isiro kod atamalo 32. Kopogore gi Ipsos, kambi mar Tifa bende ogolo nonro margi maketo Raila nyime gi uma mar atamalo 52 e counties ma Nairobi ka iluwe kod William Ruto mayudo sir lwedo mar atamalo 34 Nairobi. George Wajakoya isiro gi atamalo 5 ka David Mwaure to ni kod atamalo 1. Tifa bende lero ni jogo ombulu e kaunti ma Kajiado thothgi siro Raila Odinga kod atamalo 47 ka iluwe kod Ruto man kod atamalo 39. Kambi mar Tifa yango ni nonro margi keto Raila Odinga mbele kaunti ma Nairobi kod Kajiado kaka giluore. Tifa yango ni gitimo nonro margi kind tarik 27 kaachiel kod tarik 28 dwe mokalo kanege dayo dho ji maromo 527. Odong' mar ndalo machuok kendo to jo Kenya riedo mar luto ombulu. Chik sundo kembe mondo bol chenro mar keto josiasa e ratil malaro kombe mopogore ka piem mar laro Compton piny Kenya medo dhiyo nyime ka penjo maduong' oganda ni goro ni to bende nitie jaloch manyalo yudo atamalo 50 mar yango jaloch chielo mokwongo. Walter Nyabaga, Ramogi TV, Nairobi. Moko kuom duoko go nyakoro mgajuang wadhi kelo ni twaka maro modhiamo makawuono kwa dhi nyaka kaunti ma Kisumu. Jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta orwako chako tich ayanga kar loso meri mar Kisumu Shipyards ko wacho ni odhi nyuolo tije kendo jiwo jo ohala ni rawere kata jiwo ohala ni rawere kod jo Kenya mamoko mathoth. Jalieta Mio Waler. Mag bero dho wath ma Kisumu osebedo ka dhi nyime kaachiel kuom mago ma sirkand Uhuru Kenyatta osebedo ka chwalo en undo meli mag chwalo mwandu. Sirkal yango ni yaw ayanga kar loso meli mar Kisumu Shipyards oyaw thuolo mar ohala kod wuoth e nam Lolwe e kind piny Kenya kod pinje mamoko matiyo kod nam Lolwe. Flotation and subsequent commissioning of MV Uhuru 2 will have an immediate impact of increasing the volume of petroleum product being transported to Uganda from Kisumu, while at the same time generating more revenue for the government and creating jobs for our youth. Jatend piny Uhuru Kenyatta omedo ni yaw ayanga Kisumu Shipyard kod chako tich meli mar MV Uhuru 2 en chenro madhi jiwo loso mwandu ma pachoka komedo jiwo mondo omed chenro mag loso mwandu mawuok pachoka kaka kambi mar loso lewni mar Dada Export Processing Zone e county ma Kisumu. She has just started her facility less than a month. She now has 150 employees. From 3, 150 people. And her target is by December, she will be an employer of 3,000 people. We've had over 2,000 Kenyans being employed here in this shipyard, and we foresee this growth going ahead as we get more projects.
Kar thedho meli mar Kisumu Shipyard ma en mar ariyo pachoka tok mar Mombasa othedho meli mokwongo ringo e nam lolwe e higni 118 mano MV Uhuru tu e matinne higa achiel ka bende idhi ti kod kar loso meli no kod migepe mopogore pachoka kod kembe mamoko e bero masindegi mag pi. Kisumu Shipyard will help unlock business and economic opportunities within this region through cost-effective construction of ships and boats and keeping maritime vessels in sound operational state through timely servicing. Ejiwo ohala e kind piny Kenya kod Uganda, meli mar MV Uhuru tu dhi medo tero mauta e piny Uganda ka bende dhi medo yuto ne piny Kenya. There will be improved transport within the Lake Basin region, enhanced fishing activities within the lake, as well as fostering of closer ties with the East African communities. Jaten piny omedo ni rowere mapachoka oseyudo lony mathoth kokale loso meli mar MV Uhuru tu gino mamiyo weg tije larogi. This shipyard will eventually be employing thousands of young men and women who will be skilled. And you guys at Daman, I hear you're trying to poach some of our guys. Be careful, Bana. We want them here. Yepo mar Kisumu Shipyards kod meli mar MV Uhuru tu moger gi jolony mapachoka gi sirkambi loso meli ma piny Netherlands. Igeno mar yawo ohala ok mana e kind Kenya gi pinje ma oko to bende loso tije ne jo Kenya e sekta mineno ni ting'o malo uchumi mar piny Kenya. Jailieta, Ramogi TV. Riwruok makedo ne ratiro mag nurses e bade ma county ma Homa Bay, Kenya National Union of Nurses dwane piny owacho mar county no ndiki e yo ma ongirore nurses 136 ma osebedo katiyo e yor orak kuom higni 3 sani. Tend riwruok makedo ne ratiro mag nurses e county no okoni jowetegi go nondiki e yor orak higa mar 2019 to nyaka sani pok omigi barupe maketo gi tich e yo ma ongirore. Ka orak margi to rumo ayanga tich ang'wen jumani. Negilose bwa ma Homa Bay kama bene negikwo sirikand county no mondo iyo chulgi osachgi madwe mar 7 kapok ochopo wuok tich juma manyien. Marumo tarik 4 dwe mar 8. Nwawinjore gi employer marwa ne tarik 8 dwe ka dwe mar dwe mabiro ochula mshahara. Omiyo wakonogi ni tarik 8 korom wabro bedo wuok tich mondo gine ni jotich te ochul mshahara gi mar dwe mar 7. Awagombo ng'eyo chung' mar county kuom nurses manondiki e contract e higa mar 2019. Kech wang'eyo ni contract mar girumo tarik 4 dwe mar 8 ma will be on Thursday. Awagombo ng'eyo chung' margi mondo kik jowagi bed gi chuny madang'ni kon gi kon ka giparo ni samoro tijgi nyalo rumo. Timo winjruok kod joreg mogo mabiro neno ni chulo gi bang' seche 24 ka giseuso mogo e nengo ma siling 100 kaka yo maneno ni mwandu no yudre ne Uganda. Jagoro mongirore pachoka kata migawo mar pur Francis Owino bende koro segolo siem ne moko kuom joreg mogo ma bende koro pando mwandu no ni biro kawnegi okang' mager. Kaka Edwin Okoth leronwa gino koro nitie ni onge gima biro geng'o mogo manengo ne yot mondo mi ochop ne Uganda jo Kenya. Piny owacho keto omenda maromo siling bilion 8 mondo Uganda oyud fuong'ruok e pek mar nengo mok kuon. Moko kuom joreg mogo osebet ka pando mwandu no kaluwore kod deko e chudo ma onego giyud kowuok kuom piny owacho. Jagoro mongirore e migawo mar pur Francis Ochieng' koro wacho ni onge jareg mogo ma ibiro chul modeko ne seche 24 bang' uso mogo. Omiyo mwandu no koro onego bed ni chako yudore kamoro amora ka ofuko mar kila riyo iuse nengo mar siling 100. I'm pleased to inform you that we have set a standard to ensure that the turnaround time for payment of all invoices received is initiated immediately and done within 24 hours. This is a standard we commit to uphold and maintain. Owino ne omedo wacho ni dukni madongo koro konego de kod chulo joreg mogo nikech mano en achiel kuom gigo makelo nok mar mwandu na dukni. Joreg mogo wacho ni winjruok mar chulo gi e piny mar seche 24 koro biro miyo gi yot kendo gidhi chako rego mogo maromo jumani. So as the PS has assured us that the payment is within 24 hours,
2 of our members were paid yesterday, I think today or on Friday. Millers will roll out. We are going to roll out and there will be enough flour in the market next week. Tutakuwa na unga mingi mpaka hata wananchi watashangaa. Piny owacho bende golo siem ne weg dukni ni biro kawnegi okang' mager ka gipando mogo kata ka giuso mogo e nengo man malo moloyo kaka piny owacho oseketo. I note with concern that some retailers who have received the program stocks are selling above the recommended retail price, allegedly to cover for transport costs. I wish to reiterate that the prescribed price is Kenya shillings 100 or less, and all retailers must abide by this. Stern action will be taken on those retailers trying to profiteer from this program. There have also been reported incidences of retailers making conditional sales of the flour, and these have been flagged out, and the necessary action has been taken. Migao mar pur ne oketo winjruok kod kembe 128 mag rego mogo, kama ufuko mogo mar kilo 2 mane uso $205 koro nego us kuom $100. Chenro no osemiyo joreg mogo uso fuke mogo mag kilo 2 maromo $86,623. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Wadoke kaunti ma Kisumu kama jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta onyiso ganda makaluo kod jotelo makono mondo bione ni giluto mbulu karombgi yiero majuma manyien. Ma negiwacho karano wache limbe mare e kaunti no ma Kisumu kama no sidhe dongruoge mopogore. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth. Limbe mare mar ndalo ariyono nochakore odiochieng' manyoro kod sidho ayanga olalo mar gachokolo ma Oruba e sub county ma Muhoroni kod tesen gachokolo ma Kikomi. Kano loso gi jopiny makono mane rite gi liyo, Uhuru no wacho ni gachokolo no biro kelo fuongruok ne oganda go kendo duoko piny midhiero mar nengo mamalo magisebedo ka gikalo e yoregi mag wuoth. Wale wengine waendelee, wakushuka Mombasa ashuke. Si namna hiyo? Na hiyo itarudisha chini gharama ile watu wengi walikuwa wanatumia kusafiri, aidha kurudi makazi upande hiyo ama kurudi nyumbani. Jatend piny bende no kautholo no mar goyo debe ne ogai mar Azimio One Kenya Raila Odinga. Ni nani? Nataka kuona kwa mikono ni wangapi wanakubaliana na mimi. Tukubaliane siku hiyo ikifika. Hakuna wa kuongea na mwingine mbele ya kuonesha kidole tuone yako na nini. Tuone yako na nini. Rangi ndio itakuwa ishara ya kusema wewe ni mtu yetu, tuendelee, si ndio? Ishara siku hiyo itakuwa nini? Kidole ya si namna hiyo. Mtajitokeza mapema. Saa 6 ikifika muwe mumemaliza. Tumekubaliana. Uhuru omedo jiwo jodak makaluo mondo bi wuogoko karomgi olutombulu tariko 9 juma manyien ma ok nigi siko giwacho gi dhogi to ok giket e tim. Lakini kuna shida. Na unajua shida ni nini? Shida ni ya kwamba mnakubali ya kwamba njia ya kesho ni si ndio? Lakini shida ni ya kwamba mnasema na mdomo, lakini siku ya kura njia ya kuhakikisha baba ameshinda ni gani? Ni nini? Mtajitokeza kupiga kura jameni? Nyinyi hamwezi kujitokeza. Mtalala. Alafu kesho muanze kulalamika. Uhuru oseyo jogo masani kwede kendo lero nigi goyo siasa makidek pogo oganda jo Kenya. Kuna njia mbili mtu anaweza kutembea. Njia moja ni ya kuwagonganisha wa Kenya, ya kulete fitina, ya kulete mambo ya matusi, ya kulete porojo, ya kulete chuki kati ya wananchi,
tieko limbe mare e kaunti ma Kisumu odiochieng' ma kawuono kod sidho ayanga meli mar MV Uhuru 2 e dho wath ma Kisumu. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Nyakoromo ikoro ang'ie mago mag siasa ka bende jochung' opogore medo sundo jo Kenya mondo mikoro biogone gi ombulu e yiero no mabiro. Wadhi nyake masawa mar Kenya kama jalala komten piny Kenya gi otiko mar UDA William Ruto no telo ne kweth mar Kenya Kwanza e kisera mar ombulu County Manyeri. Ruto nyiso jodak makono mondo bio wuog oko maneno ne gigoyo ombulu chieng' yiero. Ruto mano oten gi jotelo moko mag Kenya Kwanza mawuok masawa mar Kenya okwayo jopiny mondo onyakue motelo e kinde kata mana bang' yiero juma manyien kabendo jiwo jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta mondo biochi utelo ne jal ma jopiny oyiero. Jod bura ma Kiharu Ndini Nyoro kata kamano golo kone piny owacho mondo ni jopiny oyudo mok kuon moromo kendo e nengo moyweyo kaka ne oselande. For the first time in the history of wakiwemo watu 1150 wa hapa Nyeri. Ya ine kwa Mukabi na ya tano kwa nani? Ya tano ni kwa nani? Tarehe 9 mwezi wa 5 mwezi wa 8 wa Kenya wameamua rais na viongozi wa taifa letu la Kenya tayari. So mimi nataka niwaombe, mimi nawaomba kwa heshima wa Kenya wote mahali popote walipo wakubali tuwe na uchaguzi wa huru, haki na amani. Musikubali kuchochewa na mtu yeyote. Munauga ya 100. Mimi ningetaka niulize rais wetu kwa heshima sana. Ile uga ulitangaza ya shilingi 100 bado haijafikia hawa wa Kenya. Na wakiuziwa hiyo unga, mtu asiambiwe ananunua kilo 1 ama 2. Kama uko na familia kubwa, unapewa unga 12. Unapewa ile unga inatosana na familia yako. Sechego gonya kora mgajuan kwet marazimio la umoja One Kenya Lands kotelne gi Raila Amolo Odinga gijalup ne Martha Karua koro kwa johera magi mondo bione ni uokoko maneno ni giluto mbulu karom gi juma manyien. Odinga gilange mane utero kisera margi county ma Kisii wacho ni loch margi biro luore gi kaka oganda biro goyo kura mar kelo lokruok ne piny Kenya. Kwet not woni riwruok mar Kenya Kwanza motelie gi William Ruto onge gi nyalo mar reso Kenya. Vijana na wakina mama, mimi nataka ikifika tarehe Jumatatu usiku siku vijana kuna kulala. Hakuna kufanya nini? Nataka vijana wanakesha nje. Kikipambauka namna hii mnarauka mnapeleka enda kule kwa kituo kufika kura. Tunaomba kura zenu kwa unyenyekevu na tunamwambia kura ni wewe unajipigia. Kura hata moja isibaki nyumbani, tumeelewana hapo? Tunataka baba ashinde na kishindo, ashinde Ruto. Mimi nimeona kwa mahesabu yangu tutaangusha Ruto na milioni kama 3 hivi. Mimi nataka tutoke wote siku hiyo tupige kura. Wale wagonjwa, wale wamezeeka, wazee, madada. Next week wanakupatia kura 100%. Vijana we! Nairobi we! Historia ya siasa za taifa la Kenya haziwezi kukamilika bila ya kutajwa kwa jina la kiongozi huyu jasiri, mzalendo, muadilifu na muaminifu, Raila Amolo Odinga. People of Kenya have said that they want to see change. Ni wakati wa mwamko mpya, wakati wa Kenya kuwafikia azimio la kuwa na pesa mfukoni, wakati wa kupata baba care, kupata kazi kwa wote, uchumi kwa kina mama, kupata elimu ya bure hadi chuo kikuu, na ni wakati wa kufukuza njaa kwa kuimarisha uzalishaji chakula, upatikanaji wa maji na ajira kwa vijana. We are going not only to assemble but also to manufacture primary products here. We are going to manufacture electronic products here. Haya yote yanawezekana naye Raila Amolo Odinga, kiongozi mwenye azma, msimamo wa kuunganisha Kenya pamoja. Kwa hakika inawezekana.
Shabiki jackpot bao wiki hii. Cheza mechi hizi ili ushinde 20,990,510 shillings. Shabiki jackpot bao, the easiest jackpot in Kenya. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number 416. Building the containers was by chance. This was more of a DIY. So I worked with local fundis. In fact, the main person here was the welder. The main challenge was space. Putting the space to be functional. I wanted this thing to be high quality, high end. So I can say the finish is expensive. I can't give an estimate, but I know it's a lot. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kisumo, kaka unyalo paro, kane wakao loch 2017, ne wayudo ka Kisumo ne rach kabisa. Dongruok duto ne ochung'. Ne watiyo matek kendo wasetimo kaka ne wasingoni. Waseloso yore, pi maler wasekeyo e kor gwenge atamalo 75. Taka makachok wasegolo duto te. Kuonde thieth mang'eny oseger kendo konyo jopiny. Wasebero sekta mar somb nyithindo chakre ECD, kama wasendiko jopuonje maromo 665 e yo maongirore kata permanent and pensionable. Scholarships kod bursaries ne nyithindwa mariek wasechiwo $609 e bwo higni 5 kende. Tich pod ng'eny kendo en mana Profesa Peter Anyang' Nyong'o ema nyalo tiye. Akwai mondo igo ombuchi ne Profesa Peter Anyang' Nyong'o kaka governor kod Raila Amolo Odinga kaka president kod lange duto te tarik 9 dwe mar 8. Wasetimo wadok tim. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Pautu Kenya kwa mga juang jatugorecho achiengo thicho ke tuke mag tingo chuma mar kilo 60 kod ang'wen tuke mag Commonwealth madhi nyime boma ma Birmingham piny mar Ingereza. Achieng' ma en jagni 10 kod 7 some skul sekondar ma Mbagathi boma Nairobi ka. Kana otimo ikruok ne tuke mag Commonwealth, achieng' no singo tingo chuma mapek ne romo kilo 100 kama ne lek mare manochopo ne otieno manyoro. Johera mag tuke gi nochiwo sir ne jotugo mawuok e piny mar Ingereza kata kamano